Ka intiere kaunti ma Siaya owinjo kanyo kaka jo Siaya uchwalo pachgi kotudore kod ng'anyo mano timore odiochieng' manyoro. Adwa no adhi mbele kotwa ka marwe studio kae. Nduku kabiro korka kod winjo kanyo ka janeno moro e kaunti ma Siaya en bende koro chalo ka gima oseyo obila ni obila manyalo bedo ni okela jema ng'anyo mano timore odiochieng' manyoro. In bende iwacho kanyo kapok ne wadhi ni wacho kanyo kapok ne wadhi kata ir Easter kachel kod dhi kaunti ma Siaya ni nyalo bedo ni obila ema noko timo maka dino apeini mane koro din kaka mano ma ochomo kar jot mar jatend piny Kenya mano State House kae kachel kod mano parliament kacha iwacho ni din apeini ok nen gino makare kara obila no winjo bed ni timango e kinde ng'anyo mane nitiere odiochieng' manyoro. Ing'e State House to kena problem nikech ok ochuno tan dino State House en gima lich kata wan ndalo wane wasote mo di State House ne kwadonjo to gima duong' Joyce ma adwa na wachi mbele nyakalondo ka andanuoyo nika president winjo wacho doyo to so lal tarik 7 last year ne youth odhi gomo to no migi urupak onge gima nokethre bang' budget ne gilando bugidhi urupak no migi urupak onge gima ne gitimo no wegi kanyo gitimo concert magio then ne gidhi dala iwinja gima nyo kigini nyen communication manyo kuom Sirkal do communicate na nyo gichako chiwo warning that thing is not there kun ne biro ubro neno Maura nyo wacho in open Maura gave people warning iwinja communication manyo kuom communication ne mano nyayo chuang kuom jopiny oket mwandu kese jogi nyenu urupa nyoro ni itombo ya monument we were all watching jogi nyen tombo ya monument mabe nyeri gitugo police kacha weche no lokore nade samanya gi wuotho makoro gi wuotho emanyoro gichake bede dispersed tingera police gimomi adago wacho doyo right police nigi ne magi disperse ka jogi kama duke nitie. A strategy must be developed. Penjo ang'eni njalo nyeche magarita bende Tom Nduku. Penjo ni police disperse gina kan iwacho ni ne gintiere monument mar tombo ya kacha ne gin mana makare ji nego mbaka kaito banka gisechako wuothe magi bedo disperse. De gibedo dispersed na. Iwinjo mago to kori longo ni security intelligence. Ingena as you swell up. To si jemoko nyadwa mondo ube disperse mondo koro kikuswell mondo ube mang'eny. Koro the man mid disperse gego emo mata. Iwinja nikesa mun muko gi downtown kama duke nitie to kucha tubro bedo maonge kama disperse gi magediecha e magi yude access magi chako break duke ji iwinja Joyce koro gimonego kongrang are we having level ma police mang'eny manyalo garito kuonde mwa wacha ni torogi iwinja to ere kaka wa educate jowa ina mana ma nikech jo ma demonstrate gi bende wegi nyane no ka giriemo nyaka jukwego wegi ke gibe jukwego kwalo giga so an gi maneno and mai gi madwa na share godo nikech gine jo magwego Sirkal kudwa konyo gini miuru kila ng'ato musigo ni waso bedo go thoe mang'eny wagala masaka nka onge ripode mboya gi no thoka onge ripode famaru uru no monjika onge ripode kila ng'ato mi musigo ni police wacho no okay koro wadwano mondo walu gimoro amora gi timne gik muwacho gi koro wayie mondo timgi to timie nonro nikech ka bago ne ng'ato gimoro wami ng'ato gima wang'eyo mano wach ni ng'ane notim koro bed investigated gima notimo cha koro akwang'e at what point magini biro mwanyalo chake blame joma tindo gi from there wabro move nikech gima timore President tingo musigo mok mare. Eno somiyo ji tich mondo ti to jomoke makudho mach malich makoro end up gigi. Koro gima nyakwa winjire. Ni demonstration manyoro ang manyocho pat what point manyowa kele gidwanjegi. Gima winjire ni nyoro nyocha kidina paya. Emomiyo ji nyomanyo panyarut.
Ingenjo isa na ngisi nikija. No chake ya paya nade apini mano din. Nikech koro joka nyaka wuoth nyi loro ji gichien. Koro ji wuotho ka donji town. Sami wuotho kichopi town ingeno chungi kuonde mang'eny. Mrima koro maki. Iwinja. Ana ngisi ngejwa noso ga dinwa yore. Chiemo ne waluongo bura bosia. No dinwa yore makaka ne wadonj busia onge. To ne wanwango jopinyo mong'eyo kaka idonjo go Uganda side. Bwa donjo Uganda, bwa biro bwa donjo stadium. Sama ne police biro monjo wa already ne waso donjo stadium. So yoregi are there. Gimanyakwa no okay. Angma jogi dwa biro timo. To mane miuncha wacho in one of the stations, police had got all the time for 1 year. Gima jogi nyekelo nwigi ni no tumore 1 year ago. Nyocha gin ga time mari investigate these cases. Nikech nitie thoye moko. Iwinjo Joyce? Nitie thoye moko minyalo ka ng'ato tha natural death. To nikech otho sama Gen Z nyokelo lweny. En bende Gen Z nyo police onegi. Iwinja? Nitie ng'at manyo bondo goyo kadi muko od ng'ato. Makitimo background check mare tibo nwango ni fingerprints en ka police no jekuo. Obende en ng'ama nyotho Gen Z. Koro police moso lack data. Koro giweyo blame bedo kuomgi. Mondo ging'en to jwini in case manyoti maregi to mage. Manyedi be ne kata risas ogoyo. Kaka koro Rex Masai. Gina di. Tadima jok mathogi. To ginjo maricho by background gi. Adima iwacho no police onego to ginjo matho natural death. Ng'ato kanini tije en nyako bed blamed. Koro gima dwa na konyo osiep nani. En gu osiep wod luo maeso motelo security ka. Gidhi gibed piny. To gidro ni gik miwacho giduto nikech sirkal succession ma any government ema tingo problem manoweka. Sami solve you are the hero. Iwija. Abraham Lincoln kane bedo president. No biro gwan slogan. Ne rangi misotimo na America kirangi ma America sotimoni. Ngeche no solve almost a lot of things mane baggage mane telo mamoko kanoso weyo. He changed the perception mar jopiny. Ne kare gik mosotimoregi kara pod wan gi anabenda and responsibility monega kaw as a citizen of America to make America great. To gigi nyalo na kuom president ka president okne gigi less mathany no jomoke matime. Omiara nyalo add president oso temo. Kendo oso temo dir. To gik moko tamrega. Sama gitamre pod nyaka many korgi gufuondigi. Mondo ne kaka iloso gi. Omiyan gima nyalo add government ni gigi pod biro timore. One of example, Odoyo William Coxsure ne ka Meru Chanyenye regional commissioner cha, regional commander cha o provoke nye pod gitimo na gik manyo timore Nairobi kae. He was just sober enough. Koro jowa gibende nyaka ng'en how do we deal with this crowd? Dealing with this crowd as our problem is on engagement mar young people. Why engage ginadi education? Why engage ginadi your teach? Any opportunities we create. What mama we will solve it. You can't declare disaster. I don't know which country most of teachers obey the employment is obey the. I don't know. Mark Parono, you can send you a day you madundo.